Wach malit ahinya watimo mos ne anyuola no kuom wito nyathi matin kamano e lwet obila. Kawadhi nyime, familia mar jatij doho ma Migori mane onegi kinde man oriko odhi tich tarik 5 mar dweni dwaro mondo nonro ka otenore kod nek ni orum mapiyo piyo mondo giyud ratiro. Juma miwa mathoth. Doho ma Migori ne oromo kod thone e lwet jamaundu mane omanore kod bunde. Auma manore kod ne dhi e tich e kar saa 2 mar okinyi kaachiel kod jariemb boda ma oriko ne oting'e ne ochiel kod magina e gwego ma Koigo e apa mowuok Uri ka ochomo Migori kod jamaundu ma koro pok oyangi. Tho mar jatij done kaachiel kod jariemb boda pod medo kelo piny mathoth maloyo duoko. Ni ng'ani iparo ni ne nyalo bedo gi bunde mar sirikal gweng'weyo to giwacho ni sama mama wuok kot simbe ne gore kendo ne ng'ato luwo bang'e. Ndalo 5 bang' nek ma kamae, familia ma jatij doni ka otele kod owadgi Jared Opiyo Uma wach ni yo mar manyo ratiro ni Auma mane ochiel kod magina pod otimo mudho. Tangu dada yangu auliwe, hakuna askari mmoja sasa kuja tuliza ati dada yako aliuliwa kivipi, na wako hapo. Jana walikuwa hapo kwa pale aliuliwa. Hawakwenda home. Na if there's a suspect, wamweke ndani. Familia ni wacho negi chich ni obila matimo nonro ka otende kod nekni koro pando gimoro. To wane wakwani jogo manyalo timo uchunguzi maber emotim investigation aka aipoa. Nitie gima polis ong'eyo to kendo giumo. Kendo wa demand ni Mr. Amin, the DCI boss, wowog Nairobi mondo recall this file mondo wang'e ane to adier mane mantie investigation matimore. Wakwani kiko wacha gi dhok to gini gihakikisha ni wayudo duoko. Riwruok makendo trogo mag oganda haki Afrika kwayo piny owacho mondo koro tim nonro mapiyo kendo kawo okang' ne ng'at moro amora ma itudo kod nekni. Power Internal Affairs nyaka tijgi mondo adier mondo ng'ere. To mogik wawacho ni nek makoro jopinju nego go turu jok man go bunde, especially police, osedhi malo. Ogai mar doho e pacho kae Martha Koome osekwedo mokalo nek mar jatij doni ka koro singo luwo wachni machiegni kendo keto oganda e ler kaluwore kod masirani. Juma, Ramogi TV, Migori. Kaporo wantiere kaunti